Sirikal ma Piny Romania kod 10 kaonti ma Migori oriwore lwedo mar tego sectors mopogore opogore e kaonti no mabiro konyo e loko ngima oganda ma Migori. Kagiloso e boma ma Migori, jambetri ma Piny Romania e pacho kae mano Gentiana Sebu wacho ni sirikal mar piny mare oseikore mar bero sectors mopogore opogore e kaonti ma Migori monyondo sekta mar pur, tudruok kod thieth. Kaluwore ni Piny Romania osegoyo kenge mathoth e bero sectors go kendo ng'eyo gigo mathiro dongruok mag sectors go e pinje mag Afrika. Gavana ma Migori Ochilo Ayako olero ber mar tudruok makamano e bero sectors mopogore opogore e kaonti no, ahinya to e kindegi ma sirikal mamalo odeko chwalo omenda ne sirikal mar loch gwenge. When we establish a cooperation, that we can learn from each other. So all of us, we make mistakes, but we have also successes. And it's important to learn from both of them. So we are also an agriculture producer from many times. Traditionally, we have a large agricultural products. And we think that this is a common basis. We can start from the experiences that we have gained in this field. We have discussed with her possible areas of engagement, and among the areas of engagement include